Ramogi TV, Nairobi. Nitie dwaro mar puonjo jopiny matut ewi ber mar bedo gi okumba e pachuka. Jokanyo sekta mar okumba ma oromo Mombasa oyango dwaro mano ni jopiny omed mi puonj ewi chenro no. Kambi mar Directline Assurance en achiel kuom mago ma ochopo e romo no ma bende ne nono midhiero ma okwako sekta no. The theme of this bank assurance conference this year is rethinking insurance distribution, embracing disruptive technology, and strengthening customers' bonds. The theme resonates very well with the Directline assurance strategies. Kama kila mtu ataweza kupata ujumbe, habari kuhusu bima na ile bima ya bei nafuu ambayo anaweza kulipia kupitia kwa simu, mtandao akitumia kama mtandao wa M-Pesa ama mtandao ule wa benki ambapo wanatumia kuweka ama kutoa pesa kwa benki.